Nyakorongo jwang jokanye sectors mopogore opogore koro tiyo gi riekni mage mago mag jiwo jopiny mondo ndikre kaka jogo ombulu kae kaunti ma Homa Bay sani geto kuonde ma oganda chokore. Chenro makamano onywando apis commissioner mar kaunti no, jotelo, apisas mag IBC e kinde mamoko mar neno ni kaunti no obedo gi jogo ombulu moheo 800 kochopo yiero mano mar higa mar 2027. Ali Abich nigi lerno. Yiero mane obagi 2022 kaunti ma Homa Bay ne kod kwan jogo ombulu maromo 551 kwan maduol muchune yiere pacho ka ndi IBC geto ne ochopo 780 kochopo yiero mibage pacho ka higa manyien kalore kod chenro ma osebedo kadhi nyime mar jowach ndiko jogo ombulu manyien e pacho ka e kaunti ma Homa Bay chenro mar jowach ndiko jogo ombulu manyien kod jowach ka opande osebedo kadhi nyime e kuonde chung'ute buche mopogore chenro ma bende kelo kanyakla jokanyo sectors mopogore. Commissioner e kaunti ma Homa Bay Ronald Mwiwawi mane loso e kinde chenro mar jogo ombulu manyien ka chud bura mandhewa ne okune nyaka sani ji manga 120 e kaunti ni osekawo ombulu manyien ka dwaro margi ne chopo 800. We have quite a number of Homa Bay people with the national identification cards, and that we need to reach out to them so that all of them can register as voters. We have realized that if we mop up, we do a good mop up, we shall go in excess of 800,000 voters. Even by December. Kajaud bura mandhewa matino weno mane ochano romo mane okelo kanyakla jokanyo mopogore mawuok ndhewa e jonde ko jogo ombulu manyien wacho ni koro gichako wuotho awards te mandhewa eneno ne gikalo kwan ma IBC getonde kondhewa ka okoni mane wanyalo miyo jatend piny William Ruto yudo ombulu mathoth e yiero mabiro. 6,000 magimi wasa target wakal mwa kete 50. At the end of the exercise wadwaro ni ndhewa kaka wasebedo mbele cha wabelgi 150,000 votes mwanyalo keto ne jaduong' Ruto chieng' mwago kura mondo mi wan bende ka piny oyawore wabede gi cabinet secretary wabede gi PS wabede gi chair of a board. Kokale chenro makamano jopiny mapok ombulu e counties makaluo ojiw mondo kik dong chien kalore ni mane yo kende maginyalo medo sirogo jatend piny William Ruto kalore gi chenro mag dongruok mosebedo kotim e piny luo. Nikech ombulu ni ipogo gi keni mag piny ni. An sama wan gombulu maber wanyalo bede tebo kendo wanyalo kwayo mathoth. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Koke kaunti ma Homa Bay, County